My brother, tho mar brother na mane luwo bang'a no nega in mentally. Yani no destroy my Obuogi. No buoga. Kendo Koro achako be yudora ng'ama wuoyo. Yeah. Neno. Ke chon an nawuoyo e thum. Nok awuo gi ji. Yani gi Koro- Kiingereza ne in ng'at ma introvert. Yeah, koro Ihero wadwa ling gi ni gik moko. wadwa ni kane otho nikech en mane wapango kode dream te, gik mane wapango timo ka to noriek. Ne en gi story kaka mar Tom Mboya gini. Ne ok class mang'eny ne ok osomo. Kotere e class ma tiyudo koyawo ma titere ma kamano kamano. Koro kane odhi e university ma be an mana puonje. Odhi e university Eldoret, Moi University. Odhi adhiya semester mokwongo gi mar ariyo. To ni itiende, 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 motho. Kaka nodonjo no, modonjo term mokwongo ne university, en ema nobedo president mar university. Mar university. Manyiso ni owadwa cha bed nyaka sani, dikoro en ng'at malich sana e Kenya ka. Koro gik mane wapango kode te, adhi aneno ka koro noweya kich. An chon ka natin naluoro maiti ma kata ka ng'ato notho to ok adhi kanyo. But owadwa no namulo maluoko. Koro from there, nikech en mana koro wadong' kode ji ariyo, koro dream na te naneno norumo. Ineno. Koro ka owadwa ne otho, kech owadwa otho now is almost 10 years back. Koro nokoweya maber, sa asaya mapare, kech naywage gimoro 2 weeks koka achiem. Koro ne ok adhi abedo disturbed. Koro ok abedo okay. Tokeno ema kapok ayweyo kendo scandal omaka ni awero Uhuru. Inya paro? Ma joluo wachna ayanyo baba. Mano 2013 koso 17? Gicha 20 don't 27 2013 2013. Ah, nikech 2013 ema wawinjo ne chal ka gima dhano nobiro ni dwa gine nikech wer mane wero. Oyudo kata ka ineno kama wantie ni. Ka ema nabiro aponde ga, ne pok agero club ni. Kidi cha, ineno kidi maduong' no, maketo kar waterfall no, ema nabiro abede ga. To ka nabiro ga tok dalawa kae, koro gima nomiyo agero we club ni kapok wiya owil, ka ema ne nyiek minwa nosandaga. Ka ema nokele, ok atero ne pi sa 7, adhi rudho ne ng'eye nyaka ang' sa 10. Koro nawacho ni ka nyaka chieng' moro Rudho ka ne ng'eye as in? An ema narudho ne mama no ng'eye. Kodwa luokore. Eh. Kotero pi, ne en ng'ama luokore seche mang'eny. Notero pi sa 4, to ang' noa e sa 10. Koro koromo sa 7 to ang'e ni nyaka ang' oluonga adhi rudho ne ang'o? Ng'eye. This is a very true story. An ing'e ni kata kiluwa kata kaka go koko, an gimomiyo awacho ni an kudho machuo ng'ama onyone, an ng'ama okwongo yanya. Koro an aduogo back to you badly. Okay. Yeah. Now, nitiere gimoro kaendi ma omakore koda